kod problem okinyal donjo kuome lakini kantie jok ma jo chama ma chunygi nie chama adier to gin gi ng'ur wan kod kama onego bed ni tere ng'urni. Example kaka an Kibera, an chairman mar Kibera an gi ward abich. Kantie vijende mang'ur iwinjo to en jukumu mara gi jokombe gi to waluongo gi to wabedo kodgi piny to waloso kodgi to wang'eyo to ang'o makelo ng'ur. Gima kelo ng'ur ema waneno kaka waloso. Koro jo ng'ato ka ng'ur to kobiro iri ing'e ni mano to ok ng'ati nikech ng'ati onego bed ni biro iri to nyisi na ka jatelo ok dhi maber wadwa ni mondo tim kama kama. E historia mar ODM ni ina ang'o mano yuayi e ODM ka kori pimo mos chakre higa mar 78? Mokwongo ng'at monyuol e familia mohero siasa mano mokwongo kochakore gi wegena ne jogo siasa gi Jaramogi ochopo kama koro wabende wadonje. Gimomiyo siasa mar ODM no mora ODM ochung' nadiera kendo kata king'iyo gik ma ODM timo ODM thoro tetea ne wananchi kendo leadership kanochakore from multi-party kochakore na from 1982 mwabiro nyaka 92 kane wa fight for this democracy mondo timang'o obedie ji obed gi thuolo mar wuoyo nikech kata chon tok 92 kane dok chien 82 to 70 nene sirikal mar kan ne ok nyal weyo thuolo mar mondo chokru kamoro ji ang'wen adek kuchokru timakuwa makidwano dhi ong'e ni tang'o mano wacho kanyo. Koro kane multi-party odonjo nene otiekonwa loch mag agokogo ni koro ng'ato nyalo bedo gi demokrasi mare mar wuoyi bende neno ka ochopo kama tinde sani jo Kenya nigi demokrasi mang'eny ma ng'ato nyalo kawo mana picha mar president orwake jeneza to onge gimitime to